Ang'o e weche mag siasa? Nikech ung'e ni iwacho maber ni jodolo to ok uyienu weche mag siasa. To koro jo oganda ma un go, ung'isogi nang'o e weche mag siasa? Nikech un odogogi ema jo oganda bironu ka gin gi weche mag keny, ginyisi ni ah, pastor, jaoda cha ok aneno ka dhi koda maber. Ka gin gi weche mag pesa, ka gin gi weche mag tuoche, gidwa ni ulemnegi. Siasa ka kama ugore kiewo ni ma ok uwuoye koso uwacho negi ang'o? Nikech ung'e ni jopiny to nigi pachgi mopogore opogore. Ng'ato oganda gigo pod biro mana go kura, gin be gin mana josiasa. Koto kiwuoyo kodgi e wach siasa to gin josiasa. Inyisogi nang'o kodok kar kod siasa koni? Erokamano Trevor, aparo ni abiro mana kendo chomo gima ne Bishop owacho kae ni sama idwa yier jasiasa nitie gigo minono kuom ng'ato. To mar ariyo, ndiko mar Nyasaye wacho ni jatelo maber Nyasaye ema chiwo. Koro wan gima wageno kabisa en lamo Nyasaye to gi ng'iyo ng'at ma unyalo neno ni ng'ani to nigi kido maber manyalo timo ang'o? Manyalo tayo piny kata manyalo rito oganda. Ae wachopo kama ne jadolo wacho ni yiero mar jatelo mar siasa to donge pinywa wawacho ni wan e piny mathuolo. Mano owene ng'ato ka ng'ato mondo oyier. Ok wanyal nyiso ng'ato ni yier ng'ane, yier ng'ane, yier ng'ane. Mano yiero mar ng'ato owuon e chunye kaluwore gi chikwa mar piny bende. Kamano. Ma kata ng'ato biro abira iri openji randoni, pastor wayiero ng'a ka? Ok onego idwoke? Ok onego adwoke. Mano gima ng'ato onego ong'e e chunye. Kaluwore gi chikwa mar piny to kata gi chikwa mar kanisa bende, yiero mar jatelo mar japiny ok onego bed ni jotelo mag kanisa bedo gi influence kuom oganda. Mano ok gima ber. Koro bang' kane chikegi osewuok ma ji oparo ni koro kik luong josiasa, kik migi thuolo mar go mbaka e sinagogi. Wan waseneno ka choko me kanisni iketo ga nyinge ji kaka jatelo, iwacho ni mae chief guest, mae assistant guest. Koro dhi, mano dhi lokore. Koro kudhi luongogi. Trevor, dongruok dwang' waket, waket mopogore gi siasa. Nikech dongruok en loso piny kata loso gimoro mondo obed maber. To ok onego bed ni ikawo josiasa ni gin ema ginyalo kelo dongruok. Donge wan gi chik mar piny? Chik mar piny dong sani ochiwo kamoro amora nigi dongruok mare. Nyaka ne wayud chik manyien. Donge piny ka piny nigi magawa mimiye. Koro donge josiasa dwa mana wuondowa ni gin ema ginyalo timonwa maber. To adieri mantie, nitie kaka chik oketo mondo kamoro ka kamoro oyud dongruok mare. Kamano. Bishop, ma, dhi lokore koro. Koro